Fadek Gimiaboro mane itere piny Saudi Arabia nobaro kendo goye wath malamu kaluwore gi lweny madhi nyime e kind piny Iran, Israel kod piny mar Amerika. Makoro en meli mar ariyo baro kendo goye wath malamu ka meli mokwongo ne ogojo mokalo kod geche maromo 460 nikech lweny makamano. Joja oko ni gileko e kaunti ya Mombasa. Wath malamu medo bedo modich kaluwore kod lweny madhi nyime kind piny Iran, Israel kod Amerika, gino momiyo moko kuom meli matero mwandu e piny Saudi Arabia koro baro gi mwandu makamago kendo lorogi e wath malamu. Ranyisi en meli ni maradhae mideno ni Grande Florida mane oting'o gache 3,800 mane itere wath ma Jabal Ali, Saudi Arabia, to kata kamano koro ilorogi e wath malamu kendo biro bedo kae e thuolo mapok oyangore. Over the last 3 weeks, we've been very busy. We've received the first car carrier we received last week, and this is the second car carrier which is carrying the highest number of motor vehicles to be transshipped at the port of Lamu. This car carrier is carrying over 3,800 motor vehicles and 54 packages. Na haya magari yalikuweko yaende Uarabuni katika port ya Jabal Ali, lakini kama mjuavyo katika ulimwengu kuna haya matatizo yanayoendelea katika bara Arabu ya vita. Sasa hii meli ndo imedivert kutoka kwenda Jabal Ali na imekuja katika hii bandari ya Lamu. Jatati KPA Captain William Ruto koni wadhni biro bedo modich to chutho kaluwore gi kwayo magimedo yudo kowuok kuom weg meli masani dang'ni gi mwandu mokwamo e chuny nam mamanyo kuonde maginyalo tene meli kod loro mwandu. Wiki ijayo, the next kama wiki mbili itakayokuja, tutapokea meli kubwa zaidi, inabeba zaidi ya magari zaidi ya 5,000 zitashuka hapa bandari ya Lamu. Lakini sasa vile huko kumechafuka, sasa hizo meli ni kama zina randa ama tutasema zina drift baharini, ambazo zinakuwa zina consume mafuta, na crew watakuwa wanataka kuna chakula, kuna maji. Sasa wengine wameulizia ili wapate kuja kutia nanga hapa. Okoni chenro magin godo en neno ni mwandu magoye wath malamu gin mago ma ichwale pinje maoko, ka wath ma Mombasa to bedo mar mwandu mabiro e pacho ka to kod pinje machuok mag libamba. This port in the next 3 or 6 months, it will be one of the biggest ports within this region. And I'm happy that this port is the only port within this region that is able to handle the deepest draft vessels of over 17 meters draft. Bathi 1 na 2 kwa sasa tumezi dedicate as a container berth. Meli za makasha ndo zinafunga upande ule, na hino ya namba 3 huku ambayo imefunga Grande Florida tumeidedicate kama berth ya kufunga meli za conventional cargo. Ma gikoni en ranyisi ni piny Kenya medo goyo okang' e weche mag ohala to chutho mag mwandu ma ikele pacho ka kod mago ma itero e pinje maoko. Ukiona bandari zile kubwa dunia hii, ile bandari unaweza sema bandari namba 1 kama ile ya Singapore, 95% au 95% au 96% ya mzigo ile wanapokea ni transshipment. So safari yetu ya Singapore imeanza hapa. Unaona sasa mambo ya 95% ya mzigo ni transshipment, ndio tunafanya yale Singapore yanafanya. Meli ni manikod teko martingo geche 9,000 e meli maduong'ie mogik goye wadhni malamu, katendo wadhni koni gigeno yudo meli mamoko. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Familia more gweng'a ma Nyabohanse e sub-county ma Kuria West dwaro ratiro ne wuodgi mantiere higni maromo 30